Ma wayudo ni joked ne ratich oganda e gwenge ma Kisumu bende koro ogolo duondgi e wi ng'anyo ma bende nobedo odiochieng' manyoro e pacho kae bombe mopogore opogore, ka bende gigolo duondgi e wi kaka ne onge jong'anyo e gwengego mag Nyanza. Esther Achieng' ma bende en director mar Kenya Female Advisory Organization wacho ni ne gibuok ahinya ni pacho kae ne nitiere ng'anyo to e kindeno ne onge jong'anyo ma bende nowuok oko e gwenge mag Nyanza mar mondo ne ng'any kaluwore kod paro jogo ma bende nowito ngimagi e higa mar 2024. Achieng' wacho ni kata odoko ni jatend duond bura mar ODM Raila Odinga ncha ne owacho ni jakenya ka jakenya ni kod ratiro mar ng'anyo, to odiochieng' manyoro ne ng'anyo konenore e gwengego mag Nyanza e kaunti ma Kisumu, Siaya, Homa Bay kanyakla kod mano ma Migori. Koro ema wawacho niya, ng'anyo ma wawacho gi opogre gi ma ji ne paro ni dhi timore. Mondo owach ni kanyo hotspot, kanyo ji jokuoye, mano gima ji timo. Ji nowacho ni timo gini mopogre, e gin ne en kamano. So mago ema wawacho ni kik wawach ni koro ji dwa loko ni kamoro onego bed ni ka ng'ato dwa wacho gimoro ama kidwa ng'anyo to in mana wacho ni in mana janjore, gima chal kamano. Nikech sani koro iwacho ni gik moko olokre nikech jonjore gintiere kara gintiere kuonde te. Ok en mana Kisumu kende. Nikech jok mane nitiere Nairobi ka ne gin mana joluo kende. Miwacho ga ni mago jok moa e yo piny koni ema jonjore. Koro ema wawacho ni jogi nitiere kuonde te. Ma ka idwa ng'anyo to jogo bende donjo ma bet jokuoe. Kata Kisumu ka kane wasedhi e ng'anyo to wayudo jok ma jonjore ma gin tijgi en mana dhi kuo gi hinyo ji. Ema ne mwarango e piny masani. Koloso kod nyakalondo ni Achieng' opuoyo ahinya rowere ma bende wuok e gwenge ma Kaluo kuom rem chwalo ng'ur margi ka bende gitiyo kod teko mathoth kata kokalo kuom muocho tulo e gwenge mopogore opogore, kowacho ni chwalo ratichi kata chwalo ywak mari en mano ma bende inyalo timo e yor kwe ma onge remo moro amora ma bende ochwer. Gisebedo ka gitelo ahinya e wechegi. Bende koro ka gisebedo ka pile pile jokoni bende obedo ka telo ahinya. Jok moko mag piny bende koro omake e wechegi mondo gin be gidhi nyime. Kuonde moko kata Kisumu kae gik ma ji ok noneno ahinya kata ka ne jok moko owuok. En pile pile mineno ka gik moko ituro, gik moko iketho ma ji paro ni ne dhi timre koni. Ineno ka gigo ok notimre ahinya Kisumu kae kata achiel ma pile pile wachni ka jo Kisumu owuok ni dwa timo gimoro to nyaka ine ka gimoro otur mondo king'e kaka ng'anyo nitie. Koro ji ne owuok to ok notimo gik ma ji paro ni timre ga Kisumu pile. Kata Siaya kuma ne ji nitiere ok ne kaka pile ni oneg ng'ato gik machal kamago. Koro ema wawacho ni ji olokore ni inyalo ng'anyo tinyalo manyo gi kwe tinyalo ng'anyo ka ok obedo intimidated ma jok moko wacho ni dhi goyi ama jok moko wacho kik iwuogi gik machal kamago. Mago e lony ma waneno ka jopiny.